paro ntiere kanyo mopogore kaka kore rango ere kaka inyalo res uchumi. Nitie gik mathoth Kenya makelo twak machalo kama tang'eni ang' achak kuom yudo parogo ma item rangi nikech ma en gimoro achiel nyaka Ramogi jwang' ma bende osebed kata ka itwak e kinde malach to koro penjo mantiere nyaka sani en ni kapo ni mano twak mar thek madhi nyime kind Azimio kod Kenya Kwanza sani oketo gigi duto e tim ma indiko report gik mage madhi bedo kar kae achaka kodi mashima mak Nyamita inene yo machalo nade korka kori kama ibete jod bura wete gintie kar kacha pare medo mana chwal nyaka sani bende ntiere chenro malong'o mano mar reso chumi mapacho erokomanya aparo ni mondo mi wach machalo mar uchumi ochop kama koro iyale at a national forum manyiso ni en wach maduong' kech ordinary ineno ka jo executive koro appear mo include jo parliament to gi jok ma oko manyiso ni en wach ma omako ji matek ahinya kendo amba wacho ni uchumi sani to koro nitiere malo. Awinjo ka minister mar energy owuoyo nyoro to asomo kata gazet kawuono. I think ni ok ni nowacho ni bech mafuta dhi donjo 300 per liter to nowacho ni ponono ni lweny madhi mbele kinde Hamas to gi jo Israel podo odhi mbele ni to nyalo interfere gi kaka ikelo mafuta koni. Mamano to eno refer to document mano some gazette mar Financial Times. Of course jo World Bank bene osetemo wacho kamano. Koro naparo ni gima sirkal koro nyaka tim chal ka gima ing'eyo ni kata wach El Nino ing'eyo ni gini nyalo timore gi mbele kocha kech ging'e in good time onego koro gichak ikruok mondo ging'e ne rieko ma ponono ni lweny no dhi mbele tere kaka sirkal nyalo keto mikakati manyalo mono mafuta dhi malo achiel en ni kopo ni lweny dhi mbele kanyalo wacho ni okay for the time ma koro mafuta dhi malo to kare wagola ne usuru matin mondo bech mafuta otore nade odog piny. Ing'eni nitiere gik moko mabedo charged kaka road maintenance levy. Inyalo wacho ni wa reduce percentage mar road maintenance levy nikech en percentage mar mafuta ma oko. Koro paro ni nikech sirkal oseng'eyo ni kopo ni lweny cha odhi mbele to nyalo interfere kodwa en ni koro nyaka gikre. Mar ariyo aparo ni sirkal be koro nyaka riwre gi pinje maoko kao affirm position lweny matimore oko mondo gimbe gi wach ni to gi support lweny ni koso ere kaka lweny no nikech kama koko nitiere to gik moko nyaka kethre to gigi duto kama gitimre mashima moskom ngadi to lweny waseno kata e kind Russia kod Ukraine no wache mana achiel kuom gigo momiyo kata nengo mag gik moko idho pacho kae ma ok dhi bedo mopogore ahinya nikech kata kinde onge gimoro mosetim kata modok piny bende sirkal ni kata gigeno kata giwacho ni chenro mag reso uchumi ni gin magi minyalo ti godo inyalo wacho ni machielo mayudo ka lweny machielo cha pod dhi mana nyime oganda obede thuolo mane mano mar bedo kod geno ni kata kinyalo golo osuru mar wiye ka igole yo machalo nade to nyaka sani mosewacho ni rido kanda nitiere nang'o kirango. Awacho ni sirkal nyalo bedo gi gimiluongo ni a stimulus package. Ndalo mane covid obiro mane en gima ne okwa chano sirkal ne ogolo ushuru for example pesa mane ng'ado ji nodok piny so aparo ni kopo ni lweny chodhi mbele makoro gini dhi malo kapod sirkal poko o bounce back to sirkal nigi thuolo through the executive maginyalo kelo mabunge bekal ni kopo ni bech mafuta dhi malo ahinya to ginyalo wacho ni wachunga ne usuru kanyero mondo kiko medre ginyalo golo nikech king'iyo bech mafuta oting'o gik mang'eny oting'o nitie levies mopogore miketo gi sirkal kwa pondo sirkal nigi thuolo moko pono neno ka bech gik moko dhi malo to nyalo kelo e bunge kama wantiere mondo wan bende wakal mondo duok gik moko piny matis nyaka lwencha dog piny mana kaka covid ne oduoka usuru matin kane covid oserumo to sano chako duoke malo kamano erokamano Nyamita kod kele twak en twak mar thek mabende paro dhi kelo resruok ne uchumi kata kose winji ma Davis